bang' ng'eyo kaka mbita sigande en Ramogi wadonje mag ohala. Jogo ma uso pi e boma ma Homa Bay ogolo ywak margi e wi nengo mar pi masani medo kata omedi kaachiel kod kambi ma ochung' ne keyo pi e kaunti ma Homa Bay Wasco ka giywak ni nengo manyienno dhi hinyogi. Chakre dwe mokalo, kambi mar Wasco ne ogolo nengo manyien mar pi, kendo en gino ma osekelo pek ne jogo ma uso pi ne jopiny kod jopiny giwegi matiyo kod pi e utegi kendo chulo dwe ka dwe. Jaus pigo wacho ni nengo mar pi omedi ka owuok siling 35 nyaka 145, gino ma giwacho ni miyo giyudo lal. Kata kamano, jata tije mar Wasco Thomas Nyonje okoni nengo pi ne omedi chiegni ne counties duto te mapacho ka giduol magayo nengo mar pi mong'ere kaka wasreb. Umedore, koro tarif achiel wabro chulo siling 145. Tiende ni medruok dhi bedo siling 110. An extra charge of 110 shillings. En gi moseyal, mosebedo nyaka Kenya gazetted. Koro an kaka jaus pi keleot chuna ni mondo aket bei mamalo. Mabe tamo jothurwa kaluwore gi ngima mapek mwakale gi sani. Wakwayo mondo gidonjre wachni mondo wayud kaka inyalo kony weche ma ok wago koko kata ma ok wang'anyo. An gima fail to understand gi sama kuma chunge gi sani ni. Ok ang'eyo ni pi mobed beche ni nikech ka chung' kata neno nam. Ok ang'e ni nam no ochore. Koro kuma gigole pi bor. Ginyiswa ni kana mochor to mondo ginyiswa ni na mochor emomiyo gibedo nwa bech pi. Ginyiswa ni way forward mwanyalo bedo ni wa enjoy pigni at low price ma jo piny te nyalo yudo. Different nyaka bed kin retail gi wholesale. En wholesale wan retail. Kwasa ka okume bei mamalo wan wauso bei ma wambe nyalo miyo wachule. Kiko ketwa wayware kode wach bill. Owenwa thuolo waus pi bei manyalo miyo wa profit. 145 okinyal uso pi siling 5 miyude. Man wadhi chalo joma dhi kwelo.